Ero kamano nyakoro mogi kumiero Ramogi TV odiochieng' machielo arwakni machiegni yudo weche manyien mag migago e Ramogi TV. Wan ka gi weche ma osebedo ka timore chakre ne piny ru nyaka gitinende ni nyakoro Ramogi magi oting'o wach limbe jatend piny William Ruto e masawa mar piny Kenya ma odiochieng' ma kawuono donjo odiochieng' mar adek. Kopogore kod mano, piedho jogo manoro kwayo mar bedo commissioners mag IEBC dhi nyime odiochieng' ma kawuono ka joma mine ma gin jood bura bende nyiso ng'ur ewi weche chal chenro mag chanjo e pacho ka ahinya to bang' omenda ma osebed kisiro godo moko kuom chenro mag thieth koting'o koda ka chanjo mane igolo kod piny Amerika ni chungi. Weche nitie mathoth nyakoro Ramogi kamoro amora ma intie machiegni. Mokwongo thund weche. Sirikal omako bura mar aywagra ka gikwedo doho kuom ne ng'ado ni chulo fees kokalo e mbui mar eCitizen en ataro mar chik. Jood bura mamine onyiso luoro ni ka ok oketo kenge makare to chenro mag chiwo chanjo nyalo rochore e pacho ka. Duol mar NEMA ochako kawo pacho gande wi ywaruok e kuonde kunyo mula mag gem kod Vihiga. Arwakni machiegni mar yudo weche manyien adimba. Weche manyien mag migago chakore sani. Tudri kode nambari 36000 kata e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar X @Ramogi TV KE, ka YouTube en Ramogi TV Kenya. Machiegni nyinga en George Bati. Chanjo mopogore opogore mag nyithindo nyalo rumo e pacho ka ochopo dwe mar 6 kaluwore gi deko mar piny owacho golo siling bilion 1.5 mowinjo tigo de nyiewo chanjo go ma oyangi kod riwruok mar riwruoge ma ok mag piny owacho marango weche mag thieth e kinde romo manokelo gi kanyakla kod riwruok mar jood bura mamine e pacho ka. E burano bende oyang ni riwruok mar Gavi chano weyo chiwo sir margi ne chanjo mag nyithindo kochopo higa mar 2029 kendo bugono pok oyang kaka ibiro din. Ka jood bura mamine to singo chwalo paro mar pugo omenda mag chanjo kokalo kuom higa mar thieth. Of Kenya, it is financing largely the traditional vaccines. So traditional vaccines here, we are talking about BCG, measles, rubella, tetanus, oral polio vaccines, and other emergency strategic vaccines like yellow fever, anti-snake venom. Of course, we have anti-rabies, hepatitis B, and typhoid vaccines. There is a looming crisis, and that by June 30th, we ought to have paid the financing that is necessary, the figures of which can be made available. And it's about the tune of 1.5 to 1.6 billion Kenya shillings. If we don't pay by June, it means that again, we are going to have a stock out of polio, a vaccine, we are going to have a stock out of measles, we are going to have a stock out of all the finances that are given, a stock out of all the doses that Gavi gives. Piny owacho lando dwaro mare mar mako appeal kata bucha ywagra ka otenre kod ng'eto mar doho manomiyo chung chenro mar chulo omenda mag somo kata midendo ni school fees kokalo yor mbui mar eCitizen. Jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok olero ni kata obedo ni gichiwo luor ne ng'eto mar doho, gie sani gitiyo kanyakla kod apis Attorney General mar kwedo ng'etono. Isaac Okech ni kod ler mathoth. Ndalario kende bang' ka doho mamalo ne ochungo chenro mar chulo omenda mag somo kokalo e mbui mar eCitizen. Shule ya ukweli, hakuna matata. Migawo mar somo koro yango ni gidhi chwalo ng'ur ewi ng'eto makamano. Jagoro ma ongirore migawo mar somo Julius Bitok owacho ni gidhi chwalo ng'eto makamano ka okalo e apis Attorney General. We are going to appeal the decision because eCitizen is a platform that is very transparent. Bitok owacho ni chiko jonyuol mondo chudi ka okalo e mbui mar eCitizen en gino mane geto rito jonyuol mabor kod jotend sikunde ma samoro ng'ado omenda mathoth kuomgi ka bende chenro no nen mar neno ni chudo timie lela. Kane wuoye sikul Manjenga, Bitok omedo ni chenro makamano nen mar geng'o mibadhi mabor kod jotend sikunde ma ok jo adieri kendo ma ok omiyo luor chike mag serikal. This directive was not meant to antagonize or delay or inconvenience anybody. It was meant to ensure that everybody can see how the money can go. And for schools,
If you paid with e-citizen, the money goes back to the school. Tich ariyo, doho ne oyango ni chik mane piny owacho golo mondo chudo mag school fees otim kokalo e mbui no ni ataro mar chik. E ng'eto mare, doho ne olero ni ne onge ler ka otenore kod jal machoko omenda go kama ikanogie kod ler ka otenore kod chenro no. Bende, penjo ne wuok ka otenore kod weg mbui no mar e-citizen kod kit tayo omenda mag oganda e lela. Isaac Okech, Ramogi TV. Chenro mar piedho ji manoro kwayo mar bedo commissioners mag IEBC dhi nyime ka Eliud Wanjao Ngige mawuok e kaunti ma Kirinyaga obedo jal mokwong dadhoge e lemono odiechieng' ma kawuono. Aput matayo chenro no omed ndalo 14 mar piedho ji 111 madwaro kawo lema 6 mag commissioners mag IEBC. Koromogi wabiro luoni mathoth kotendre kod wach mar piedho ji madwaro bedo commissioners mag IEBC mana kapod wadhi nyime gi weche manyien mag migago tinendeni. Ogai mar obila mapacho ka Douglas Kanja okwayo jotend sikunde mapacho ka mondo tem oti kod weg nyamburko maging'eyo e kinde mag yoro jopuonjre dok pacho ne yweyo ka sikunde olor. Kanjo yango magi bang' jopuonjre mopogore opogore yudore masiche mag apaya e counties mag Kisumu, Homa Bay kaachiel kod mano ma Nakuru e kinde ma ne gidok pacho bang' loro skul. Jatelo no singo ni gidhi jiwo arita ya piny mapacho kaka bende oyango ni jogo mabiro dhi ataro gi chike mag apaya ibiro kawnegi ondamo mowinjore. We have even advised the school principals, the headmasters, to ensure that even when they organize the transportation of their pupils, their students, they get those vehicles that are dependable, not each and every vehicle that probably cannot be relied upon. Police officers and the NTSA officers will be in our roads throughout to ensure that our roads remains safe and secure. And those who don't follow those laws are taken out of the roads and charged in accordance with them. Koromogi ranyisi ni chenro marwa mar ng'iyo kaka ipiedho ji maoro kwayo ne dwaro mar bedo commissioners mag IEBC dhi nyime. Kama wacho ni chenro mar piedho jogo manoro kwayo mar bedo commissioners mag IEBC dhi nyime odiechieng' ma kawuono ka Eliud Wanjao Ngige mawuok e kaunti ma Kirinyaga obedo jal mokwongo modadhoge e lemono. Aput matayo chenro no med ndalo 14 mar piedho ji 111 mane oro kwayo ne lema 6 mag commissioners mag IEBC. In your home county, drawing from your national ID, as you enter, I believe you see the signboard, you are entering the home of champions. Champions. Yes. Which Kenyan athlete broke 2 world records in 2023? Faith Kipyegon. You have worked most of your entire life in the Central Bank of Kenya. I want to make it easy. I'm not going to ask about the European. Who was the first African Central Bank governor, and in which year was he appointed? Duncan Ndegwa, 1966. Thank you, Chair. Thank you very much, Ezekiel Tanui. We have appreciated learning from you and hearing about your experience and how that experience can be translated into some positive change at the IEBC. I don't know whether you have any questions or a comment that you'd like to make at this time. Chair, I have one comment. As I said earlier, the managers of money are those people who work in the financial sector, and money translates to a better standard of living in the long run. IEBC manages votes. Votes carry with it dreams of people, dreams of jobs, better roads, and better health care, which eventually enters or contributes to the high standard of. Chair, allow me to draw this conclusion that the managers of money
can easily manage the issues of IBC. Thank you very much, Chair. I really want to appreciate, again, as I said, for inviting me, considering my application. I don't take it for granted. I know you have an enormous task. The whole country is watching and praying for you. God will have mercy and grace so that you come up with members that will take this country forward. Thank you very much, and God bless you. Thank you, and blessings to you too. Chik manogol kod jatend piny William Ruto mare thuolo kata keto yote chendo mar chiwo pande ne oganda manitiere gwenge manie tong' osechak ketie tim ka oganda mawuok e kaunti ma Migori ma odak e gwenge ma ogoyo tong' kod piny Tanzania wacho ni sani giyudo yot e yudo pande. Jo Juma nigi ler. Chenro mar goyo kogna sasa ne jogo modoro pande mawuok e counties e piny Kenya ma ogoyo tong' kod piny mamoko ma osebedo ka itime e piny Kenya ka ochakore higni mar 1990 yando osebedo ka kelo pek ne moko kuom jogo eko madoro pande. Kata kamano chik manogol kod jatend piny Kenya William Ruto obedo ni okete gazet mar piny owacho machungo chenro mar goyo kogno sasa ne jogo madwaro pande mowuok e counties mogoyo tong' kod piny mamoko osekelo gen mathoth ne oganda e kaunti ma Migori to ahinya mago modak e gwengego mabende koro go tong' kod pinyno mar Tanzania kaachiel kod Uganda. Ne watim nonde gwengo mag Kaler kod mamoko e kaunti ma Migori ma ogoyo tong' kod pinyno mar Tanzania marango pone chikni oseketie tim. Kamano sani wagoyo kamano sirikal mar Kenya kotel mag president marwa William Samoei Ruto kuom golonwa chik ni mondo kipande okaw free. Nyongwa bedo gi sirem ka Tanganyika samo ka in gi Tanganyika ka kidhi modhi jonyuol modho nwangi ka mucha kuduogi bedo matek. Koro wagone rais ero kamano kichukelo nwa yot masani maber. Moko kuom jo Kenya mokendo e pinyno mar Tanzania maendo bedo kod pek mayudo pande ne wakeinigi sani nitie kod geno. Sani ginyumo mon ma Tanzania modhuro mnyi Tanzania ko pwago poda ka wan joluote gi jolo kaka koro ginyombo kono koro nita tek mondo mi gikaw kipande sani ging'eny betting ne gi pek nikech iyudo ka ji nigi income samoro ne piny ng'ato gombo kaw kipande to pesa onge. Erika Kungo majadak igwego Makaler wach ni yando setemo manyo pande ne min ode mawuok e pinyno mar Tanzania kuom higni maromo adek. Kata kamano yando osebedo kod pek kabendo wacho ne chik mogol kod piny wacho ni koro okelo geno. Jaoda nya Tanzania to osebedo kodak kamano maonge upande to chandowa wagombo mondo mi wayud kaka onyalo yudo. Sani koro higa adek motegno kapok obedo gi ID. Kang manya kawo nyadhi ka register. Jalup Commissioner mar Sub-County ma Kuria West mabendo goyo tong' kod pinyno mar Tanzania Andrew Mwiti wach ne chik ni mano gol kod piny wacho osekelo yot ne jo Kenya mathoth manido pek e yudo pande. It was tedious, it was time consuming, and it was also subject to manipulation by mostly politicians. Mwiti wane kata mano omenda ma ichulo mar opande ma ogol oko kod piny wacho bende okelo yot ne oganda. Amount of fees that were initially charged, the NPR or those that we call not previously registered were expected previously to pay 300 shillings, but this was also through the presentation directive removed. Jalup County Commissioner wacho ne giseketo kenge maber maneno ne jogo mok jo Kenya okoyudo thuolo mayudo pande pacho kae e tok chik. Every month, all those who have applied for these IDs will go through their list and share also the list with other relevant government agencies who will also assist in ascertaining whether there is anybody who has actually applied but is not a register, is not a Kenyan or does not live within the boundaries of Kenya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kodhi mbele nyakwa mogi wadhi gwenge ma Homa Bay. Jo bodaboda ma wuok East kama gake kar chungur bura ma Kasipul County ma Homa Bay ochako riwruog saga margi ma gidwaro mondo ber godo ngima jokanyo magi ka gi loko dhoch wach nying marach ma sekta mar bodaboda osebedo godo e gwenge mopogore opogore pacho ka.
Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach lero, jo bodaboda go timo chenro mar pur kod ohala mopogore opogore kokalo e riwruog sagano mar jolo jokanyo magi e jiwo yuto kendo bedo kod nweng'o makare. Bodaboda en achiel kuom sekta modiko rowere mathoth e pacho ka mayudo konyruok margi e tije riembo apiko ma gisebedo ka gitimo kaka yor konyo e kedo kod nok mar tije kind rowere. Kuom thuolo malach, sekta no thoth ji osebedo kokawo kaka kamoting'o jomaundu, gino mosemiyo sekta mar bodaboda nying marach e kor gwenge mopogore. Kata kamano thoth jo bodaboda sani koro donjo e chenro mopogore mageto loko ngimagi. E ward ma East Kamagaka ka chud bura ma Kasipul, jo bodaboda ne oriwore ma ochako riwruok mar saga margi ma sani ni kod jokanyo moingo 300 kama gitime chenro mag dongruok mabero ngimagi. East Kamagaka bodaboda sacco ne wachako last year January, then watieko some period to waregister as a sacco, and High Excellency the Governor no biro motimo launching ka officially on 11th of May. Tokeno Governor the county government ma entie motelo negi nomiyo wa $1 million mar dongruok mwasetimo tok $1 million no en ni waseyawo kar spare parts. Inyalo yudo gige wa mag apiko gi kar wasikri kanyo, kendo waketo nengo mayot kabisa makonyo members kata ok in kodwa kata in kodwa nyalo dhi kanyo kawo spare parts. But ka in a member wa to ka gino ikoso pesa to samoro in gi spare mokethore to inyalo dhi kawo kanyo gowi tibiro chulo. Jo bodaboda go bende jiwo jowetegi mapod riembo apikni mag ji kama ne gichiwo negi apikni 20 manyien mane ginyiewo kokalo e hola mane gikawo e bengi kaka yor konyo e bero ngimagi. Bende kokalo e riwruog sagano, jo apiko go ne opuro sunflower makoro gin kod motedo ma giuso e kind chenro mamoko mag dongruok mageto bero ngimagi. Ne wapuro puodho mwapidho sunflower. Kawuono wan gi mo mamarwa. And mono king'iye kata sani en mo ma dhano koro hero lajri. Koro en mo ma onge gik mokeye mang'eny. Mana through this nini. Wan gi welding machine. Gima wacho gi physical gini nenogi ma tiyo. Wan gi tree nursery loka kocha ma wanyalo uso. Chiwo loan January ma 340,000. Sani be wacha kwa dhi chiwo loan ma 557,000 ne members gi. Partner gi jo KCB kendo gimiyo wa loan mar $1.5 million ma wanyiewo go pikipiki 20 gi. Wamiyo members koro giduoko $300 through bank. Jokanyo riwruog saga mar East Kamagaka Combined Bodaboda Sacco wacho ni dwaro margi gi sani en nyiewo nyamburko mating'o jowuoth, ka giwacho ni dwaro margi en chugo thuolo ne rowere maonge kod tije. Sacco ni dhi miyowa okang' nikech kaka ne wapuro sunflower goduma en gima wanyalo miyo members wa to members kawe bei ma piny to wakonyore godo. Sacco ni dhi konyowa kendo ndiko ji tije kopogore gi tij ngware kaka watimo ni. Kaka koro sani wadhi launch chopper next moment. Driver nigi tich kanyo, conductor nigi tich kanyo, ng'amosomo mechanical engineering nigi tich kanyo. Omiyo wang'eyo ni East Kamagaka Bodaboda Combined Sacco kwa miye kata higa 5 mabiro e bwo loch mar jaduong' Alex Ogoro Simba to an gadier ni onge sacco mibiro pim kode. Anyalo jiwo members duto ni mondo watim mana kinda gi orruok nikech gima ne wabedo ka warito ochopo dichieng' ma kawuono ma wayude kendo wago erokamano maduong'. Daher mar nyiso jo East Kamagaka ne ber ng'eny e East Kamagaka maka wariwre uru to wabiro mana yudo bergi ka wan e Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwang'yo limbe Ruto ma otime gwenge mag alwora mar Gor Kenya ne jatend piny William Ruto dhi nyime kod limbe mare masawa mar Kenya, limbe ma odonjo odiechieng' mar 3 kawuono. Jatend piny kawuono ne ochako kod timo romo kod wakeyini mawuok e kar chung' od bura ma Madera e kaunti ma Nyeri ma en korgi mane en jalupne Rigathi Gachagua. Romono manobagi e kar jota dundo mar jatend piny Masagana ne en mar chiwo luor ne Anne Wanjiku Mumbushi kaluwore kod tije ka bende jatend piny okoni obiro medo dhi nyime kod siro ganda mawuok masawa mar Kenya kendo rito osiep mosebedogo kod gwego kuom maloyo higni 20. Jatend piny kawuono limo counties ma Nyandarua kod Murang'a. Na mimi naomba nyinyi kina mama, kila mmoja wenu mjiandikishe, si ndio? Kila mmoja wenu mjiandikishe, na usingoje kuwa mgonjwa ndio ujiandikishe. Hapana, unajiandikisha mapema, sawa sawa.
Kwanza wacha niulize nyinyi wangapi wamejiandikisha hapa kwa maneno ya SHA? Ala. Yaani mko chonjo kiasi hiyo? Ala, mko rada juu sana. So, ile kazi sasa tutafanya hapa katikati ni kuhakikisha ya kwamba hii mambo ya SHA inafanya kazi kwa manufaa ya kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anauza shamba yake ama ng'ombe zake ati kwenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka tufanye hii kazi kwa pamoja. Ndio jameni? Si namna hiyo? Riwruog wega magawa kod bache kaunti ma Migori ywago lwase marach mar timo ohala kaachiel kod osuru mamalo ma ikawo kuomgi kod piny owacho. Giwacho ni mahinyo ohandgi kendo monogi chwalo ohandgi e yo madwarore. George Juma nigi ler kuok Migori. Jokanyrwok mag wege beche kaachiel kod otende kaunti ma Migori moriko ne wuoyo e kind romo margi mar twak kaka ginyalo bero sektor mar otende kaachiel kod beche kaunti ma Migori. Wacho ne gitimo ohala e lwasi ma ok ber ka giseyo tend kaunti ma Migori. Wegi otendegi kaachiel kod beche wacho ni nitiere otende kod beche mathoth ma oselore kaunti ma Migori kendo rawere owito tijegi nikech pek mar ohala ma bende koro biro nikech gin kod lwasi makare mar timo ohala. Biashara nyingi zinafungwa, hawataki kufanya utafiti waone zinafungwa kwa nini. So environment ya biashara is not friendly in Migori County. That's why now we're having these challenges. Kwa county government no miwa ohala jite matimo tele in Migori County. Kigibe ni gitero ohala e biashara achiel kata hotel achiel to hotels mamoko ok yud biashara. Alfred Mudeizi, menachiel kuom jokanyo marwogni mag wegi otende kaachiel kod beche, wachno osuru ma oketnegi ni malo to nengo margi koro nitie piny. Health iko na licenses mbili, ulipe za wafanyikazi na ulipe za institution. Tuko na license ya tourism. Tuko na license ile tu ya signboard advertisement. Ukitaka kuonyesha tu mahali unafanya biashara wanakuambia ulipe. Kuna license ya liquor. Wegi otende kaachiel kod bache giwacho ni piny owacho ma kaunti ma Migori oserem keto ler alwora mar otende, miyo gi pi maler kaachiel kod kata keto taya e kuonde duto ma Migori mondo koro ochiw arita ne welo maggi. Wakwayo mondo mi wabed gi security mamalo kaluwore ni security no kanitie korka wanyalo yudo lwasi maber mar ohala. Management has collected, so why are we paying them? Street lights hakuna, parking ukienda town saizi customers wetu wanatoroka Migori today, wanatoroka kwa sababu hakuna mahali utaweka gari yako. Tuna customer ambaye amekuja kwa maduka zetu na ametuambia sisi kama association they have complained kwamba wamekuja wamelala into our various hotels. Walipoenda town kupaka gari ili wanunue kitu kwa supermarket, they had to part with 5,000 shillings ambayo wamekamatwa kwamba illegal parking. An kaka for example at area miluongo ni Apida. Apida kanyo ni kama odichieng' yoro ni tekeji kech wakoso light onge mantie kanyo. Koro nakwayo mbunge mara kaka Junet. Otemo kele security kanyo kata police ma on biro area ko kanyo yoro kase giwuok kanyo gichoko pesa ir jochanga. Giwacho be ne gigeno ne chako tich mar lap ndeke malichota e kaunti ma Migori dhi bero sekta ni mar ohala. Kata kamano onge lokruok malong'o magineno. Wantie kod Migori airstrip. Wayudo ni airstrip no okonywa kaka jo Migori County. Welo donjo to giyie dhi otende maoko ma across the border to magwagi ok wayud opportunity mamiyo otendewa ma Migori County ka waendelea. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wach ni ywak ma ogol kod wegi otende kaachiel kod bache kaunti ma Migori en mano mosechopnegi kendo gidhi kawo okang' mowinjore mar keto lwasi makare mar ohala. Weche manyiso giwacho kendo gin weche mabecho kendo watemo mondo wasud kuom wach ka wach mane giwacho, obed wach street lighting, obed wach mar sewer system, wach mar pi, watemo mondo walosi. Olima kata kamano ne okwayo tenruok mag wegi otende kaachiel kod bache e kaunti ma Migori mondo koro ti kodgi machiegni mondo ka gibedi ka ging'eyo midhieche ma gikale kendo gikonygi. Inyalo mana kwayogi ni kane ber kaka gin association ma iluongo ni Mikoba mar jok marito wege magawa manie Migori County ka
ginyalo tiyo kodwa formally kaka sirikal. To ni pok wabedo gi tudruok mar achiel kachiel gi wego tendego, to ma en okang' maber. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok Migori nyaka Ramogi wadhi nyaka Nyamira. Ywaruok mapek pod nenore e od bura mar kaunti ma Nyamira kaluwore gi ywaruok e kind kweth MCAs masiro spika manothich Enoch Okero kod MCAs masiro spika manyien manoyier Thaddeus Nyabaro e wi tend od bura mar kaunti ma Nyamira. Kweth ariyogo koro osebedo ka bago rombe ariyo mopogore e od bura mar kaunti no ka giduto gikoni chik oyienegi matayo chenro mag od bura mar kaunti ma Nyamira. Otino Daniel gi ler mathoth. Ywaruok ma kamane ochakore bang' kweth MCAs od bura mar kaunti ma Nyamira thichoko spika Enoch Okero tarik 24 dwe mar 10 higa mokalo kendo yiero Thaddeus Nyabaro kaka spika mar kaunti no. Kweth spika manothichi kotelnegi gi Enoch Okero owuon koro koni gisechako chenro mag tayo twak e od bura mar kaunti no e kor gwenge, okang' mowacho ni opuodhi kaluwore gi chike ma pachoka ka koro gisechwalo paro mar budget mar kaunti no. Thaddeus Nyakero ma en spika manyien manoyier to omako chung' ni gin e kweth ma katiba mathurka oyango ayanga mar tayo chenro mag od bura mar kaunti no ka bende oseyo kweth masiro Okero kuom dhi ataro mar chike mapachoka. Kwa hii siku ya leo tulianza vikao vyetu vya bunge mashinani ambavyo ni halali, vimepitishwa katika bunge letu na hii program ilianza mwaka wa 2015. Vile tunajua Kenya ni nchi ya siasa. Tuko na kipindi kimoja tu cha kupitisha bajeti ambayo ni hii mwezi wa Mei na June. Tuko na bunge moja na bunge moja hiyo ni bunge ya Nyamira. Hizi zingine ambazo unasikia wanafanya pale nje si harari, ile ni kukiuka sheria. Bunge ni hili vile mumeona na tuchapitisha. We have not passed any resolution to have mashinani parazas. MCS go masiro Okero koro osechako ikore mar dhi nyime gi tayo chenro mag od bura mar kaunti no ka koro giseyiero jatend kweth mathoth kaachiel kod jatend kweth manok e od bura mar kaunti ma Nyamira. Leo tumechagua pia kiongozi wa walio wengi ambaye ni Gesisa Nyambega, alafu kiongozi wa walio wachache Martha Marwa. Na tuna matumaini kwamba tutakuja pamoja tufanye kazi pamoja kwa minajili ya kuwezesha mwananchi wa Nyamira apate maendeleo. Yule ambaye atakataa si maji ataenda na yeye, mwananchi yuko 2027 atatuhukumu na hatuambie yule ambaye anabaki, yule ambaye anaenda nyumbani. Kakorgi MCS go masiro spika manoyier manyien Thaddeus Nyabaro to koni gin gi ranyisi mar mes manyiso ni gin ema gin gi teko mar tayo od burano ka bende gidhi nyime gi romo magi kendo ok giyango kweth masiro Okero. Tuko na mes, official symbol of the assembly. Tuko na moja katika chimbo hili ambalo linaendelea kutumika katika chumba chetu cha bunge. Mwenye ananiambia niende mashinani kule kwake Mawawa, kule kwake Manga, sitafanya namna hiyo until wale wananchi wa Kiabonyor walionichagua waniambie niende kule. Lakini kwa sasa assembly ni moja. Ywaruok makama orose chako rocho chenro mag kaunti no ka jotich od bura mar kaunti no ma Nyamira ochun mondo mi obag ng'anyo mamuol ka ging'ur e wi deko mar osachgi e thuolo mar dweche 6 mosekalo. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Dakika 29 bang' saa 7 mar odiechieng' weche manyien mag migago kawo yweyo mokwongo e odiechieng' matinende kano ka ote medo donjo karka Barak Ndama wuod Wath Ong'er Kadem wachone ne yo makare piny ringariwa wadwa wachne mosne Honorable Mark Nyamita gi Peter Masara erokamano ahinya mano Barak Ndama wuod Wath Ong'er Kadem erokamano Barak ondiko nyade noya ondiko modwa lungo bugne erokamano Barak timo kinda wachone kawuono kata ne tek manade to nyaka ne somari nikech kori chal kagima in mindiko kendi pages te maiye ka en mana Barak ano ka Kasara Singa bende koni onene yo makare omor gi weche manyien mag Ramogi TV migago makawuono makamu wachone en director mar
broad-based government Western Kenya region worldwide. Kendo kone mosainya ne jakom Raila Amolo Odinga kuom tho mar jarit mare Jojo Duor manyotimore odiechieng' manyoro. Wani Nyasaye madoho chuny anyuola mag George kachiel kod kelo kwe makenda ahinya e chuny Raila Amolo Odinga, kaluwore ni ma en jal ma osewuotho godo ndalo buora kendo ose chungi arita mare e yo mongira ahinya, kuyo makende ahinya muku makamu kendo koni mor nikech oganda medo ikore ne kopo mar mane en jaod bura Reverend Ken Nyagudi mabene ong'ere kaka jagol e yiero ma 2007 akochande wacho ni oneno ka oyie gi PS Raymond Omolo Super PS kuom chung oganda e kinde duto te. Erokamano makamu kaso wacho ni entiere gwenge mag Sere Ugunja, wacho ni Ugunja masani menyo piny mangima. Erokamano Uda Sere Ugunja makamu. Oraro wuode Nyasiaya Jamabenjo Asembo wacho ni in gi jaode Valet Romano nyaka buoch gin kanyo e weche manyien mag migago odiechieng' ma kawuono. Yiena mondo ka oyueyo nyako Ramogi kaduogo pod wan gi mamoko mathoth ma en migago e Ramogi TV. Matich matek manade. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Bwana Mbodi, samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Konga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Mama ne ng'abo ka okaranyola wa. Dongi neno, okel ni nyathi moro mawuoyi, dongo jaber. Laktar, nyakwara ni ondisre ahinya. Surinda? Jatelo. Gochna ne kulwand ka hudi lon. To inwach ne, ni obiong'e ne kong'e nyakoni. Ing'eni Zoravaro kohero ganeno nyamin gi kokuyo kata matin. Koro ibende nyaki beda mana osiepne. Nyakwa Ramogi en igachiel nyaka ne piny Kenya wit Jamadar Francis Omondi Ogola. Igachiel sani familia Ogola pod chunygi lit mar lal Jamadar. Kuyot nyaka Samuel Oseni nikech kamane ne jenolo mako ne duong'. To gin pek mage ma oganda manigeno sir mar Jamadar kale? Nene okonyowa e yore duto, sana kuoma an. To gedo mar kanisa kod geno mar lweny chal nade Nduru e Yalego Usonga. An mana yaone chaj. Ne waparo ni samoro wanyalo bedo ni nitie ng'ama nyalo dino fuok manogola ne nitie. Mondo yud sigana ni kod chal mar kuyo mapodo mako Alego, tudri kod Walter Nyambaga chieng' Jumapil, saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pautuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pautuke.
Machini kini nyakura mugibangu kiweo madunda wa idani joda kelwara mama kadara e county ma Mombasa. Ochako chenro mara dare udi magidakie ni mara odno ni kata od moro ni kod ranyisi mar luara sa mora mora gi kinde norofano manigi uti ochiko. Ochako barore kendo jodago temo reso mwandu gi kaka maginyalo mondo giwuok gidhi gimany kuonde mamoko maginyalo dakie. Obila luora no rido arita ya luora no mara neno ni ji duto wuok e odno maonge masira mora mora. Shida iliyotokea ambayo imefanya sasa watu wamekaa nje ni hiyo nyumba ambayo ilikuwa inajengwa ili collapse, na ilipotingizika ilikuwa kama ambao ni earthquake. Watu wote wakakimbia kwa nyumba, maana ilitingizika kabisa paka ile bamba unaona kwa hiyo nyumba imezingira hiyo nyumba zote zinazo zikaanguka chini. Na transformer hapo mbele ya hiyo nyumba kuna transformer, so hiyo transformer pia ililipuka moto, ilipuka moto kazima line hii ya moto yote, hiyo nyumba yote moto ikaa kuna na hiyo lighthouse na hii jirani zote. Kwa hiyo hilo jumba limejengwa na idadi ya miezi kama 6 hivi linajengwa, haka limefika kiwango cha kupigwa rangi ndio limenama. Kwa hiyo ni engineer wa ile jumba, kwa sababu kuna engineer wa hiyo nyumba ali amechola plan, alafu kuna engineer wa serikali, lazima watu wawili washirikiane. Lakini maengineer wa siku hizi kazi yao kula hongo. Chuma, nyumba ya ghorofa 10 wanaweka chuma iliyo si ya ghorofa 10. Kwa hiyo lazima itashindwa nguvu kwa sababu ya mzigo ulionao. Paromo pogore imedogol kod jodak kama Munungo kachel koda Munungo moke county ma Vihiga kachel kod Mola county ma Siaya ywaruok mar kar kunyo mola ma en bang duol ma ochung ne rango aluora Nema keto romo mar kao pach jopiny ewi kunyo mola odichieng manyore gweng mar Mola. Jodak ogolo paro mopogore moting'o tamo kambi mar Shanta kao lobno kendo keto kar kunyo mola. Moko kuom jodak osayo lipot ma osebed kigolo kod Nema makwedo moko kuom dwaro margi ka moko kuom gi to riwore kod Nema. To be given opportunity to express our views. It is totally wrong for people coming from other places, coming to colonize us. They want to displace us, and then they buy people to give false testimony. It is wrong. I'm talking on behalf of the silent majority. We can't leave our ancestral land, which were given by God, here in Ramula. And then again, this question of large-scale mining, which they want to bring here, that will cause a lot of problems because you can't mine and at the same time people will stay here. That means people will have to be shifted elsewhere. This is what they said of of resettling people. Resettling people. No, we said we are not leaving this place. I want to say that I really support implementation of this proposed project. The only thing that I will request the company is that there is this bit of monitoring water quality that is stated to be done monthly. So perhaps they can consider increasing the frequency and do it on a weekly basis. Zile vitu ambazo zimesoma kwa ile ripoti ya Neema, hatukubaliani nazo hizo vitu ambazo ziko kwa zile ripoti. Kwa sababu tunazo stakeholders katika hii area. Tunao kanisa, tunao shule, tunao wale wachimba migodi kutoka hii area. Wachimba migodi hawajaweza chimba migodi hawajaweza kujumuishwa katika ile ripoti. Sawa pia na kanisa hawajaweza kujumuishwa katika ile ripoti. Sirikand kaunti ma Kilifi koluwo migawo mare mar thieth oyudo sigo mar chiemo mabiro konyo e thiedho nong'no kata kedo gi nong'no ma nengone romo $50 million kowuok e riwruok moro ma ok mar piny owacho kata riwruok moro ma pacho ka mabiro pidho nyithindo ma kwan gi ohewo $1 million kod mine mapek e kaunti no. Osigo no moting'o kit ndhadhu mani kod iron kod folic acid geto mar duoko piny nong'no e kinda mine mapek mondo kony duoko chien thoe mag nyithindo mapok onyuol e kaunti no. Koloso e kinde rwako osigo no ayanga e od thieth mar Rufaa ma kaunti ma Kilifi, jatend migawo mar thieth Peter Mwarogo
Owacho ni kaunti no ni kod atamalo 37 mar nyithindo mani kod nong'no kalure gi nonro motim machiegni. Korka kore gavana mar kaunti no Gideon Mung'aro wacho ni migao no nong'no e kind nyithindo en gino mosekelo pek kendo gidwani mondo rakruok kode kaka dwarore. In Kilifi, 37% of children are stunted. That is not very good because stunting now also affects brain development and future development of these kids. We therefore urge Your Excellency, the governor and the county government of Kilifi to integrate the procurement of nutrition commodities, in particular therapeutic foods for treatment and malnutrition and iron and folic acid supplements for pregnant women into the county health budget to ensure uninterrupted access for pregnant women and malnourished children. We are receiving as a county 50 million worth of nutrition supplements. I think it's a very big step for us, and I want to assure you that by when we go to the budget of June this year, that as a county we'll make sure we integrate the nutrition component in our budget. Jotelo mamine koriwore koda joked ratich oganda e kaunti ma Busia wuok oko mar kwedo medruok mag lwenje mag kit chwech koting'o koraka bembo e thuolo machiegni ni e kaunti no. Kotelo kod MCA mogwel Beatrice Akinyi, minego ywak ni nyithi skul manyiri ema hinyore ahinya e weche mag bembo, ka bembo matimore machiegni en mar nyathi manyako ma jahigni 16 mawuok e kar chung od bura ma Matayos manobambi kod dichuo moro ma hike in 50. Giloso oko mar od bura mar kaunti ma Busia, minego ywak ni achich mar bembo no kaluwore kodgi ong'ere gi jotelo kendo poko make kata kamano nudugo wegi rambuni. Na alidhulumiwa kwa kuwekewa dawa kwa kinywaji chake na mwanaume huyo akalala na yeye. Na huyo mwanaume ni jirani ambaye alikuja kumsaidia akiona kwamba hii familia ni familia ambayo iko chini. Ningeomba haki kwa huyu mtoto kwa sababu huyu mwanaume amechukua ubikira wake na ni mtoto ambaye bado ni mdogo, ako kwa saizi ako na stress mingi sana, na hata wazazi wanalia, wanasema wanataka haki kwa huyu mtoto. Tamani wanaume wa Busia na waomba. Jana tumepitisha child protection policy na sasa tunaanza kutilia manani because your child protection policy na gender based violence zinafanya pamoja. Makoti zetu pia tunataka kuambia, it is very sad that we see our courts are cashing out people bails, na wanajua kabisa hawa watu ni watu wenye wanahatarisha maisha zetu kule vijijini. Kwa hivyo tunakashifu sana hii kitendo ambayo inafanyika, na tunataka kuambia kwamba tunataka kusukuma hii kesi kwa sababu hii kesi si ya kwanza. Huyu mtu ako na mazoea. Some years back alibaka mtoto akamuua kwa sababu pia alikuwa na mimba. Na tunajua we are going to dig down those files na tuzilete, na atakuwa charged hata si peke yake mpaka hizo zenye zimeisha. Tunataka haki itendeke, na pia tunataka awe funzo na kielelezo kwa wanaume wengine wenye ukatili na wenye hawana nidhamu, wenye hawaheshimu watoto wa watu. Jolupo mawuok e gwenge makadhot nam chumbi ywago nok mar rech mokwako gwenge mag Malindi, Mayungu, Shela, Shalishali, Ngomeni kachiel kod Marereni. Jolupo ko yango ni lokruok mar kudho mar kor lwasi kachiel kod kit lupo machiko kopodho gin moko kuom gik ma osekelo nok mar rech e gwengego. Weche jolupo go osir gi jakom mar dho wath ma Shela Salimali e kindego ma jo chumbu mayudore e luara makono to ywago lal magikale ka koro gidwani sirikal mondo konygi e kuonde nweng'o mamoko. Tirole ilipokuwa zijaja ilikuwa samaki tukiwapata kiuzuri sana. Ilikuwa tukitoa kidogo tuaje na nguru. Samaki kila aina tu, lakini ilipoanza Tirola mpaka kufikia saa hii basi mavuvi yetu yani kilo chao yazidi kudidimia. Kama tunavyozungumza ni masuala ambayo tunazungumza kila siku juu ya kwa nini samaki wapatikani, na serikali na watafiti. Hawa watafiti waje wafanye utafiti, watupatie feedback, tuangalie ni option gani nyingine wavuvi tunaweza wafanyia. Changamoto ambazo tunazipata huku baharini ni samaki.
Yani baridi imekuwa nyingi, samaki hakuna, samaki wamepotea. Na akina mama ni hivyo, tuko na majukumu, watoto wanataka kusoma, wanataka kula, wanataka kila kitu. Sasa hii watoto wako majumbani, hakuna fisi, samaki ni hao wapatikani, wakipatikana bei iko juu. Unaona? Sasa ndo watoto wako shule, wako nyumbani, shule zimefungwa sasa hii, lakini sasa hii tunataka tungangane watoto wetu waende mashule. Gavana ma Kakamega Fernandez Baraza ochako chenro mar cholo mbolea kanyakla kod kodhi magodo mane jodak makono onge chudo. Chenro ni mageto gayo kech e kaunti no ochaka yanga e gwenge mag Matungu kama kwan jopur maromo 1,000 noyudo mich makamano. Chenro no makama igeno ni biro dhi nyime e kuonde chungur bura duto 12 mayudore e kaunti no. E kinde ma chenro no dhi nyime, Gavana Makono yango ber mar jolo jopur matindo mayudore e kaunti no e medo chiemo e kaunti ma Kakamega. Tuanze na Selina Owayo na Stella Okelo. Wako na Selina Owayo. Mbolea ambayo tunagawa leo ni mbolea ambayo iko safi. Sio mbolea gushi kama ile ilikuwa kule Shianda. Watu nyoko hapa, kila mtu atapata mbolea. Serikal mar piny Jerman biro chiwo omenda mar mosiling milion 160 mar siro chenro mag bero mwandu ma iting'o ma idendo ni Green Freight Strategy e apaya madongo e nyandwat mar Kenya kata Northern Corridor. Ka okalo kuom bade mar timo dongruok GIZ, serikal mar Jerman oketora kaachiel kod riwruok mar Northern Corridor Transit and Transport Coordination Authority mar keto mwandu e bero chenro ma olosi. Jatend riwruok mar Northern Transit John Deng wacho ni chenro no geto mar medo kwan mwandu manitie bogi e kargo meli ma Mombasa. Focus on a project where we can really make a difference in that relatively short amount of time that we have, which is only a year and a half. So therefore, I think we need to be really careful to select projects that really can show visible impact, and we can't solve all the issues within that relatively small amount of time and small amount of budget that we have for this particular project. Just as a caveat for the overall project, I mean, it's a good start. I'm really happy you signed the MOU. But it's a starting point of a journey that we're going together. We also have a road, for example, connecting Lodwar and Moroto, that's 148 kilometers. That is western Uganda and northwestern Kenya. It's a project that we identified in 2022. We brought the attention of the government of Kenya and is now included in national network. It's one project we can present. We also have the famous Juba Narapa Road, on which the World Bank is working on. The areas of stakeholders engagement at the border. There are soft issues that can be addressed as part of the project preparation. And I think that those are projects that are already on the standby to be funded. En fungruok ne mine moko ma johala maromo 600 mawuok e ward ma Central kod Shankoye kar chung'od bura ma Kilgoris bang' sirikal miyo kaunti ma Narok siling milion 300 mar gero chiro manyasani e boma ma Kilgoris. Koloso bang' timo twak mag dongruok kod rwak mar jatend piny William Ruto e giko dweni. Gavana Patrick Ole Ntutu wacho ni thuolo ibiro mi johala maonge kod gajruok moro amora kata dewo wang'. Gavana Ntutu lando ayanga limbe mar ndalo 3 mar jatend piny e gwengego e kinde mobiro yango dongruok moting'o chweyo tego maong'ere kaka shanga e gwenge mag Sekenani. Kilio yetu ijakuwa ya bure. Tunaona tutafaidika kama sisi jensi, tumeona tutapata mwelekeo mzuri. Hatujakuwa na manunguniko, tumetosheka na tunashukuru. Nimekuwa na hawa mama kwa wiki 3 bila hawa kwenda biashara, na nikasimama nao kwa sababu mimi ni kiongozi yao, na ile tulililia leo tumepata suluhisho kwa hapa Transmara. Tumekuwa tukipitia hii changamoto, soko tu ikijengwa ama ikihamishwa, wamama wa Masai wanafinyuliwa kando. Hawa ndio watapewa ya kwanza. Tumepata uamuzi wa gavana kwamba wapate kamati ambayo inajumuisha makabila yote ili kukutana na kugawana stalls ambazo zitafanyika siku ya leo. Natarajia kwamba tukishikana sisi tukiwa viongozi wa Narok County,
itatuletea maendeleo mengi. Sisi chini ya Mheshimiwa Ole Ntutu katika Kilgoris C tungependa kuhusisha kila mtu, na ndiposa tuliitisha hii mkutano, na hii mkutano ilienda vizuri kwa sababu yale shida ambayo walikuwa nazo tumeweza kutatua tukiwa na viongozi ya Kilgoris. Pia Rais wetu William Ruto atakuja kuzindua ama kulaunch affordable housing. Erokamano nyakora mogi wakao yuyo marariyo weche manyien mag migago daka prabich bang' sa 7 mar odiechieng' kaduogo to pod nitiere moko modong' omiyo kik idhi mabor. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani pod jaoda maduong' mondelo temena nyaka ngima masani. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Kino dhi nam. Ondone kama ngato knie ngato nikech nambi ngie mana. Ng'erieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Mama ngombe mwere. Dala maka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my dear. Kaka kinde mosekalo kod masani esigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa wini sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machigni nyakoro manga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae wake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoro manga jwange akelo ni mana yani ngeni bakagiwa sani. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii nyakoro manga jwange Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. En sigana makelo sigana machielo. Sigana mamiyo waparo jabenga marahuma okach bigi. Tum to na donje ka angamo miago tumanya no kach. Wuoth mar ng'ejo thumbewa otero wa nyaka e gwenge mamaranda mantiere Bondo. Koro kendo yogo ke jingeni ko kach ne benga go donje. Idile tuma no so much majikoro kao. Wagoyo mbaka gi aluoch jamaranda. Omiyo wasigande matut mar thum. Ticha bicho kinyi, kasto wanuwe ngeso sa bicho nyango. Ma kik bai, kita egi Solomon Atito Kafaya, Ramogi TV. Tima Dula mar Liverpool